to ber ndi nikech okelo tudruok malach ahinya weche mag kedo adieri mar oro kwayo ne kembegi. To wan gi tendering committee moro moyiedhi ma dhano ema betie mang'ado weche gi governor. Koro ka kama tendering committee ni bende lwetgi dhi mokie. Nikech Victor gimichieme go pacho ka ema wacho ni en tender tichieme nyaka State House ok gine ka kende. Koro samoro jo State House bedwa ne giywa gigi machiegni to kadwa biro kanyo mondi. Tendering committee gi ema chiwo ni ga information ni baba indi ket gini kama. Wanyisi ni ya mana kaka tich mora mar sirikal kineno ko landi gine ne Victor. Kikithagri godo ka oking'e ng'ato mbele. Iwinja kaka tenda ni bende ipenji by the time milando gigi no seng'e ng'a midhi miyo gini. Ngeni wan ka kwa bede to wuondo jopiny. By the time midhi land gini no seng'e ni ma mar Ken. To nyake sirikal bende tenda mamalo iwinjo ka tenda kandaro chopo bilion mathoth ikoni mano mar ng'ani mano mar minister mano kuno be kiki chandri godo. Iwinja koro gini chalo pand Kisii mang'ado koni to koni bong'ado komachielo oberi mak mana ni komachielo bende ipenjruok penjo mathoth nikech mana koro kaduogo komachielo mi penje ne nto gimora mora mineno ka sirikal mar William Ruto kete sina ni kendo riembo mapek makoro ng'wech miriembe goni moket koro mbadi riembe ni ang'o mano miyo public participation okotime gini mondo mine kel jo suppliers gite onge bura mwaneno ka gin godo wajumbe be koro wuoyo ka gima gine suppliers wajumbe gi tiende ni koro nyisi ni kare gine supply gimbe kare giloko ga gi piny owacho ng'ama noloso chik gi regulations makoro idwa tigo ne donge mana od bura ka en mana od bura ka lakini onge chik minyalo losi maonge public participation onge regulations minyalo tim maonge public participation koro kama giwinjo gi ywak ni ya iwinjo ka giwacho ni chik no en nyadiri chik chalo mar IBC mawacho ni ombulu nyalo kel manually kata nyalo kele digital koro luore gi kako biro to ne ging'iyo gima biro mamanyuol cha koro secular mowuok kambadi modhine gini koro wacho gini gini nyaka koro time mana digitally procurement nyaka koro wuoro mana gige ugi ang'o mbui kokale lony manyasani to Victor lony ni mana kaka iwinjo wacho ni kata mana do ka nineno ka nochako filing nochakore ginena digitally wakinde no pingo kendo ji no pingo mang'eny sani koro ginyisi ni en gima berie marach nikech ing'eni tendering ka kisetimo tendering mabang'e ni setimo tido ka kae ma samoro ng'ato lose documents gi maber to ng'ato dhi wuodhi e moro madiere kose wuodho to ng'ena ng'o ma ibi wach ni gini ne ok igolo CR12 okiketo ka CR12 nini to sato serumo koro mae mi wacho ni ambari njo kwa yudo koro koke ni penj secretary to winjo wilo kiketo gini ni gino na keto ni gini wiyo wil but ka ene system kacha to onge kaka itimo nade koro mogik ni kama sirikal koro okwach godo wach maler ni system ni dhi kawa pesa di jomoko wacho ni en bilion 5 wuon system ni kaka mana kaka mari citizen cha okonyiswa ni to en ng'a iwinja okonyiswa ni to wuon system mari procurement ni digital system ni en ng'a en pesa di functionality mare mi winjo governors penjo ka ni samori winjo ka obiro bet no otiyo sama tino kotito ng'ato to deadline keche bingeni nyalo tiko de marach deadline no se chopo to system minge mar sirikal niko kani yor document gi baba ko ka ok dhi koro magi gik manyaka goye mbaka nikech en paro maber lakini piny owacho nyaka wuothe gi jite suppliers gi wuoth godo county government bede gimbe gi ke luro ma gin godo bede address members of parliament ke luro ma gin jok mamoko mabende loko nikech ng'eni okenena loko okenena tendering kende gigi tema ji uso ne piny owacho ka egi mondo gimbe gikel patch gi kae tiyudo nang'o common ground renang'o lakini kineno kidhire ahinya gi ng'wech mine ni idhire godo kandika mokwal no wach nitie kapok adwa ni wach nitie wach moro maneno ka gidi kanyo inyalo wache kapok wadhi wach machielo moro maparo na wach mayande ne wachi kod Mosenendo Faris Oluoch Kanene mane wacho ni samora mora mitemore gimoro manyien ndekne gi chapne gi ng'ikni